Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo oseyo chenro mar piny owacho mar uso moko kuom kembe mag piny owacho kowacho ni en okang' mabiro mayo Kenya historia mare mikelo koda moko kuom kembe makamago. Kolose kar chung' od bura magem e harambe mar choko omenda mag siro chenro mag somo. Kalonzo wacho ni bedo mar romo mar KICC nyiso picha mar boma ma Nairobi kendo piny Kenya. Piny owacho ok ne ber mare gimomiyo koro idwa use. Kalonzo wacho ni ok en gima yot mondo ng'ato okos winjo Raila to bende odhi maber koloso siem ne jobura ma bende noringo oweyo ODM. Siku hizi wanauza hata more strategic installations. Kuuza Kenya Pipeline Corporation, bomba la kubeba mafuta kutoka Mombasa mpaka inapeleka hata karibu Uganda. Ni kama kuharibu hata security ya nchi. Ukiuza KICC, the face of Kenya, na ajabu ni kwamba wao ndio wanataka wanunue. This is the terrible thing about it. Na sisi hatutanyamaza, tutaambia Wakenya ukweli. Na mimi nawaomba tusimame pamoja na ujasiri. Yuarruok nomuoche kar dak ma Obonga County ma Kisumu e kind kweth ariyo mane laro alap